Kamana nya Victor, ing'eyo ni kaka wanene ka e kama wawache kaka en. Samoro bedo maber, samoro bedo samoro kiny ber ni kata gima walose kawuono ber, samoro mwawuoche kawuono ok nyal mori, to mano bende wach. Kiny samoro ido ka wacho mamori. Adwa duoke gi kama Jay kete, to gi statistics mosomo ka en. Figures ma Jay somo ka ok gin kite. Sama wawacho ni from 2017 wasewito dhano maromo 300 gi wiye. Magi gin dhano. Kendo kidhi Kaluo tibiro yudo liete moikie jogi. Inyalo paro bang 2017 city mochari kae. Kajakom Raila Odinga odhi kanyo gi jodito mag ODM. Kama ni neno ka gigolo sanduge maromo 40 gi wiye mag jowa mani ko Kaluo idhi iki. Victor, wach ni kawuono ni liel nyalo bedo mayom ka ni ka ng'ato. To ka en dala uma koro chopie remo, to nyalo bedi matek. Ober ka en ka ng'ato miyieri e nanga mirwako. Rinda. Yudi e rinde wacho ni kawuono kodega gi warwakie ma adhi atim godo neno. Igoye picha Facebook. Igoye picha ikete Facebook. To liel kochopie dala, to kata mana wuoche mirwako ikia. Kendo goni simu ni ng'ato nindo, iwuok makata ringo mana gi tiendi. Joma dongo winjo dhano ng'eyo. Kata law mirwako chieng' liel wiyi ok dipar. Chieng' ikno ok inyal paro law mirwako kiko wuonu iko minu kata iko nyathini. Omiyo oganda gi nyocha ni neno ka sama nyocha jakomo nindo ma koro nyocha piny pek kodwa ka. Tigoyonwa seyo. Kendo iseyowa ni koro Nyasachgi odhi. Jomoko ne luongo ni Nyasachgi ma nyocha ne gilamo. Magi adier mantiere ka. Nogonwa siboi. Kenya ka nikech koro ne gineno ni Raila Amolo Odinga oyueyo manyocha notelo oketo wang' achiel. En hawi machalo nade ka nyaka sama koro wagikeni pod ok gineno ka gino ochopo kama ogikeni. Gima duong' ma wanyalo nyiso gi godo koro en achiel ma wanyalo twere godo ka koro wachomo ombulu ma kaka nyocha ne giwacho ni gitwere ka pomor necha. Wan bende kare wanyalo nikech Victor ing'eyo no oganda luo thoth pacho ka. Gima omiyo samori neno no mbuchwa ok thoth en ni joluo ni kamora mora. Joluo ni Mombasa makidhi to kwan oganda malach mantiere Mombasa kadho nam chumbi kendo giwinjo wasani en oganda luo. Wan nyaka gi MCs mag joluo. Kati dhi mana Thika ka, Kiambu County ka, dhi mana Meru ka, ibiro yudo ko oganda luo man kanyo laro 50,000 gi wiye. Kamora mora midhiye tibiro yudo Kisumu ndogo. Kidonjo Nakuru ka, kamora mora mantiere koro yudo ka samoro ing'iyo wan oganda mowuok joluo mantiere Kaluo lakini wawing'iyo ok wang'iga ombulu mantiere diaspora. Ka waliwo kwariwo oganda mantiere diaspora, jok mantiere oko mar counties wa 4 ma Kaluo, to mbuchwa laro mana 5,000,000 gi wiye. Makata jok mineno gonwa dandgi, jok mineno gonwa dandgi go ok nyal go dandgi. To gima chielo ma Jay wacho matene godo ma wiye ok nyal wil moka wacho ka to bende gi chir makende en ni onge oganda matelo ma jitelo. Mae momi neno undiri ka dwa chamo rombe utieko gi dichiel nikech rombe biro kotarore ne gin giwuotho dichiel nyaka bedi gi ng'ato motelo momako kumba monyalo mbele. Mae ineno ka sama jaduong' odung' ganda loso kamano nyalo wira gi mondo jomoko kaloncha ne wakwayo gini giwuogie oko kaka jotelo kaka jodong' mag siasa gi kanyocha yueyo adier mantiere kende ne ubu nitie samoro Kenya to no Jay Kusini ja anapoka bedo ja ODM to ma adier mantiere makende makadok kiero kata lit ni machalo nade ni nyaka bedie gi jatelo makiluongo jie mesa kaka kore neno William Otelo ne oganda Lang'o Bwana Chabe kore neno kosekao jumulima ka. Mar ariyo en bedo gi teko e od bura. Victor, nyaka ubed gi wajumbe. Od bura imithedhe ang'o? Imithedhe chik. To kogik sama kata ubedi tidwa lok lochu, kata un gi waziri to koro odwa bedo impeached. Un gi jatend piny, un gi jalup jatend piny to odwa bedo impeached. Ang'o mancho miyo ringi ji odhi dala chon? En nikech noonge gi wajumbe mameke.
koro pudho bedo mayot. Mae mamiyo bedo gi duond bura kaluo ok wanyis ji te nodonje e ODM, to bedo gi duond bura sani Victor katieko, kidhi e log tich mar UDA ka ibiro yudo joluo adi matiyo kanyo. Ana ng'eyo mana nyaka achiel kende mok anyal luongo nyinge kae, achiel kende. To kidhi e log tich mar ODM kae tibiro yudo ka jogo te kech asedhi kanyo ndalo moko gin joluo, kotelnegi gi executive director en ng'a? Dr. Duro Ngwen. Kawino gine nitie kanyo. Finance director en ng'a? Elda Kawino. En Kawino. Kibiro jogi te kibiro nyaka director mar sani nyaka director mar chair mar election board Emilia Wita. Tiende niya, omenda mabiro mar political parties mabiro ni chiegni bilion 1. Ibiro yudo ka jok ma yudo salary gi ka gigi dhi nitiere kama unyalo ringe. Victor wiok nyal wil. E juma mokalo ni emancha ne antiere gi jakom ODM Gladys Wanga ma bende governor ma Homa Bay. Koyuoro mobiro e nyasi manyocha ne wan godo. Nyisi ni sama untiere gi jotendu bedo nu mayot. To moloyo ka uonge wajumbe od bura to uonge ombulu. Koro ombulu ma jai wacho ni nyaka wang'adi waonge option, to ok en ombulu ma 2027 ni kende. Ng'at mabiro manyo wa 2032 bende biro ng'iyo ni to 2027 ni nyocha ne wane gi impact machalo nade. Koro bang' impact ni ema koro wanyise ni joma ne wan go kwa weyo mwadhi ng'ado 2032 ne kaka wawuok. Sembe ipimo gi nyamin. To kidhi adhiya kata ubed ji mang'eny anyuola to ok uwinjru. Chal kanono. Karigin ker wacho kanyo ni kik wakeuru ka chieth oleth. Piny pod okinyi. Senior, agomoni